Familia mar Jawahanda Swekra mane obila ochielo gi magina Odhiambo Manyoro e apaya ma Moi Avenue e boma ma Nairobi e kinde ng'anyo mar sundo jalup ogai mar obila Eliud Lagat mondo mi ogwe tao koro dwaro ratich wuodgi kendo mondo okaw okang' mapiyo ne obila mane otimo kamano. John Nyambura Kariuki ma en wuon rawerano dwaro ng'eyo ketho ma wuode no timo e kinde ng'anyono, kolero ni ne otemo mana uso abuog rombe kata mas mondo mi ne oyud gimoro matin manyalo konye ngimane ma pile ka pile. Owacho ni wuode no moyanga nyinge kaka Boniface Mwangi Kariuki dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Kenyatta National Hospital ka chal mar ngimane ok ber kata matin. Huyo polisi sasa sema aajibike, polisi wote waajibike juu hata hao wako na watoto na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu. Mtu ameasi kabla afike hapo, amefanya mambo mingi ndio afike hapo, na amesomesa, ametumia mambo mingi, amepitia kwingi, na kama hii si vile tunafanya kazi ya kanjo, wengine umekimbia, umegogwa mahali, umekaa wiki mbili kwa nyumba ukimtafutia tu. Kwa hivyo huyo karao amefanya makosa na anafaa kuchukuliwa hatua kali.